Doho iseyo kuom bedo gi atamalo 60 mag buche mosechwalnegi e higni 5 mokalo to pok gitieko yalo nyaka kawuono. Thoth buchego gin mag ng'ur ewi apisas mag doho matiyo arietha gi apisas mitudo kod mibadhi. Magi oyangi kod bad migawo marango kaka doho ma pacho kaendi tayo tijege mong'ere kaka ombudsman. Ifi Nyakidi lero nowachni. E kinde mane gitwako jofwambo, duol mochung'ne rango kaka itayo tije doho pacho kata ombudsman oyango ni giseyudo kendo chwalo buche makwan gi okalo 700 mag tayo apis marach kuom thuolo mar higni 5 mokalo. Kuom mano, atamalo 60 mar buchego pok otiek yal. We speak, the Commission has received and forwarded over 700 cases of maladministration to the judiciary for the last 5 years. Out of those cases, nearly 60% remain unresolved, undermining the quest for justice for the aggrieved Kenyans. The complaints received by the Commission are documented in the status of administrative justice and access to information. Gilero ni ng'ur osewuok kuom jopiny ahinya to kaluwore gi weche mag kawo asoya, rem chiwo ng'eto mag buchego e kinde mowinjore kaachiel kotiyo arietha gapisi. Most of these complaints relates to the delay in the issuing of judgments, inefficiency, unresponsive official conduct, unlawful official conduct, manifest injustice, unfair treatment, abuse of power, and discourtesy. Some complaints raise serious issues such as fraudulent access to money from the judiciary's deposit account, fraudulent use of deposited security through doctored proceedings, solicitation of bribe, inordinate delay in delivering judgments, and delivering air judgments. Kaluwore gi lipot margi, nitie buche moko mowinjore mipek, kaka mano mar jang'ad bura mitudo kod kawo omenda kowuok kuom aguch doho e higa 2019, kaachiel kod jang'ad bura mitudo kod mibadhi kod chama asoya e kinde mane okwayo kwan omenda mar 20,000 mar chiwo thuolo ne nyamburko mane tiyo ataro mar chik dok e tich. The allegation is that the magistrate fraudulently accessed funds from the judiciary deposit account. What is the status? The removal process for the said magistrate commenced in 2019, but remains unresolved 6 years later. A magistrate was accused of corruption in a traffic case involving 2 public service vehicle operators and were asked to pay a bribe. As we speak, the complaint remains unaddressed, highlighting the concerns about unlawful official conduct. Komachielo, okinde moko moting'o Ahmed Nasir Abdullahi kod Nelson Havi nolieko kendo chwalo ng'ur margi ni jong'ad buche 7 mag doho mamalo tiyo marach kod apisi. Jong'ad buchego oting'o gai ma doho Martha Koome, jalupo gai ma doho Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Isaac Lenaola, William Ouko, Mohamed Ibrahim kod Njoki Suzana Ndung'u. Motelo nema, riwruogo kinde pacho ka LSK ne okwedo okang' ma doho mamalo mar kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi kod okinde motiyo godo e kambi mare kuom chung'ne ng'ata e bura e nyim doho. Duolno koro jiwo doho mondo mi okete mbui ng'eto margi ewi buche moseyal motieki. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi yo moro machuok kudogo bang' daka matin tanno kuseoro ote maru 260 nanno kantiere wacho ni alo driver nyakwar guoko cha pesa mor gi kaka utayo chenro no.